mako titero kamiti yalo titero kamiti tete mangoa titweyo ok wadwa bedo gi jokuoge mawuok e national government to gitiyo gi pesa go ni dhi yiergi ni koro kendo gidhi e county government kata ni gidhi bedo members of the National Assembly ng'amo kwelo kamonego beno dake en kanye en kamiti adwa tieko kwe e sirikal mar adek weche mag tich mag kijende wan gi tabu maduong adwa tieko tabu mar tich mar kijende mokwongo e weche mag digital space kaniti tije mang'eny e digital economy kanyo ero adwa yudo ni tije to gi sports ka tuke asekonyo clubs mang'eny obed mag adhula mag mpira obed mag basketball obed mag rugby ka indi bende nitiere opportunity mwanyalo konye kijende mondo exploit their potential adwa sort out weche mag taxation wan gi punitive taxation system miyudo ni iyudo musara to ng'eny musara dhi mane ang'oa usuru kwasetiyo gi digitalization cha adwa ni mondo wakel jo Kenya mang'eny mondo pesa obed mitimo go ohala piny kucha jo Kenya mang'eny mosebet ka onge gima timo mondo wakel into gainful economic activity mondo gibede tax bracket ka gisebete tax bracket gima biro timre ibo yudo ni ok wabitero usuru malo usuru nyalo bet e level ma entie kata wanyalo duoke piny to pod wa collect the same level of revenue kora adwa sort out weche mag taxation then access to credit access credit kaini nyaka wa come up with mechanisms mwabo yudo go pesa mamine nyalo timo go ohala kijende nyalo chako go ang'oa ohala bank rate nyaka dog piny to magi bet mana ka wan gi prudent monetary and fiscal policies weche go mag bedo chenro mag omenda kendo ka gitiyo kod omenda pacho kae losa ni kotenre kod weche gi mag gopi ma piny Kenya nitiere